Tin mar Ah, duoko mondo nikech koro aduoki. adonje e twak mopogore. Raila Amolo Odinga kanowacho ni ji dhi e ng'anyo, Raila Amolo Odinga e ng'anyo mane entie te ne antie. Onge odiechieng' mane Raila Amolo Odinga oting'o ludhe ma Willis giri ting'ogi. Onge odiechieng' ma Raila Amolo Odinga noting'o bunde ma Willis giri ting'ogi. Willis wacho ka niya, ni ong'eyo joma nodhi go mine e Kenya Human Rights Commission kacha. Willis kowuok ka, abiro kete e mtoka ka wadhi kode police station ka, Kilimani. Odhi o record statement, omi police video no mondo jogo maki. Nikech mano gima wan ok wayiego kendo wadagi. To jomoko mantiere kodwa mawacho weche makiko it oganda maketho weche be wakwedo. Wan gima rach rach, gima ber ber. Koro Willis, kik iwach gik ma jomoko wacho Tichako chiko ni mago jo Raila, mago jo Azimio, mago jo kia ng'a. Ah ah. Raila Amolo Odinga en clear. Owacho ni en ochung' ne ratiro. Owacho ni nyithindo madhi e ndara sani gi, nyithindo gi dhi e ndara nikech gionge tich, nyithindo dhi e ndara nikech nok chik, nosing gi gimoro to onge, to nyaka koro luong gi. Gi, oluong gi mondo ji owinjre. Mano gima Raila Amolo Odinga osingo. To Raila Amolo Odinga ni en a reformer. Ong'eyo ni nyaka ne chakre, nitiere gik moko mosebedo madhi maber. Ka gimoro ber, ber. Ka gimoro rach, rach. Mano e kaka wan. To mae e mbaka ma koro adwa ni wadonje sani kendo achako gi okil Willis. Willis, jakom Raila Amolo Odinga owacho ni koro wan e akere keke kaka oganda.